Geno mar Ramogi nitie kara rwakni machiegni mar yudo weche manyien kokalo Ramogi TV, weche manyien mag ka gi kacha kamoro amora ma intie, bed kora chakruok nyaka giko kuom dakika 15 mag weche manyien ma bende wang'iyo ni mosetimore e gwenge mopogore opogore pacho ka machiegni. Nyinga en George Bati. Kweth mar Jo-Kenya Kwanza mane tayo twak e kindgi kod Jo-Azimio la Umoja One Kenya Alliance oramani lalruok dhi mbele kata obiro ni Jo-Azimio to jwang'o twak makamano kane gichopo e kar romo ma Bomas of Kenya odiochieng' ma kawuono. Jakom mar komiti mar kweth mar Kenya Kwanza e twak margi George Morugara okwedo Jo-Azimio kuom bolo twak dwe mokalo ka ok ne gindiko barua mora mora yanga mar weyo lalruok e kindgi kod Jo-Kenya Kwanza. Jo-Kenya Kwanza go koro dwaro ni mondo aput mane nono weche mag commissioners mag duol matayo yiere pacho ka IEBC mondo dhi nyime kod chenro mag manyo commissioners mag IEBC. Ma en sigana momedo loso nyaka Ramogi kendo aluwe ka jofwambo marwa pod nitiere kar romono kendo biro miyowa mathoth ahinya weche manyien ma saa 1 kod saa 3 odhiambo ma kawuono. Wadhi nyime kod weche mamoko. Apisas matayo kata matiyo e kar jot mar jatend piny Kenya noromo kod jochung weche mar lero negi chenro mag dongruok ma piny owacho okete maino. Jachiw wach e lo kar jot mar jatend piny Kenya Hussein Mohamed olero ni ma en achiel kuom rombe magichano kod jokanyo mopogore opogore. The meeting we had was with the media fraternity. Of course, select. You can't have an engagement with all media at the same time, but select. And what we were doing was just engaging them in an informal discussion giving them an overview of the vision, priorities, and sector interventions that the President and the government is undertaking to ensure that Kenya is being transformed, or in the transformation of our country through, of course, the bottom-up transformation, economic transformation agenda. As I observed and told them, there's a clear correlation between the actions that are being undertaken by the President and, of course, the administration with the objectives that were outlined in the manifesto. And I think it's an exciting time to be in a country where, in a long time, we have a President who's actually committed to follow through what he promised in the manifesto. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua otelo ne jotelo mamoko kod jopiny alam ne ji 52 manowito ngimagi e masich apaya e gwenge mag Londiani tok trela lwar kuomgi. Jotend dinde oriwore kod wede kod osiepe alam ma itimo e lap ma Londiani. Wach achiel nyaka Ramogi en weche ma bende wamedo luoni ka koro sani wang'iya ni weche kaka alam no obedo. Kuomba na wanafunzi. Hata kama tumefiwa, tunasema kifo haina nguvu. Wanasema wanauza wakiogopa kukufa. Kila wakati wanaambia watu, kumpa ndekana mtu watoto wakisikia hiyo hawezi kwenda kanisa. Shetani. Mwenye kifo ni shetani. Kifo na shetani ni moja. Kifo huwa na hakuzaliwa haraka tena. Na ndio kama sisi. Alafu as we stand here today, we are fighting. God will do and do. Roho ya Mungu juu yangu. Kwa sababu wadhi nyime weg jamburko mating'o jowuoth olando ni chakre kiny nengo ting'o jowuoth biro idho malo kaluwore kod medruok e nengo mar mauta e pacho ka. Riwruok mag gweng' matatu wacho ni nengo wuoth biro idho kod 10% nyaka 20%. Nengo modhi nyamburko oidho kaluwore kod lokruok manitie e chik mar omenda mag 2023. Effect 5th July 2023, passengers can expect a moderate increase of between 30% of the current fare charged across the various routes, including town service and long-distance travelers. The decision to effect this fare hike was not taken lightly, and we understand the potential impact on commuters and the wider public. However, it is essential to strike a balance between maintaining a reliable and efficient transport system and addressing the economic realities faced by the matatu owners. We recognize that our passengers are already grappling with a financial burden,
and we assure commuters that we are undertaking this fare adjustment as a last resort. Ramogi dweche ang'wen motelo ne penj maduong' mar jo klas 12 KCSE mahiga ni pod nonro mag duoko penj ma KCSE mahiga mokalo dhi nyime. Komiti mar od bura mang'iyo weche mag somo kawuono ne romo kod apisas mag okwach kich kod duol ma ochung' ne chenro mag tudruok e pacho ka CA. Jata tije mar CA Ezra Chiloba olero ne jo od bura ni duol mar CA osefwenyo accounts 36 mag mbui mag oganda molose gi paro mar kwalo penj e higani. Komiti no kata kamano ok oyiere chutho kod duoko mag yudo kowuok kuom jokanyo ka giwacho ni romo mar gokwach kich kod CA biro dhi nyime kendo juma manyien. In the last 3 years we've seen we've detected and received and handled a total of 98 cases. And these 98 cases of social media accounts were identified to be or to having perpetrated cybercrime targeted at the education sector. In particular, in 2021, we handled 34 cases of social media platforms targeting the Ministry of Education, the Kenya National Examination Council, and the Teacher Service Commission. In 2022, we handled 28 cases, and as we speak, Mr. Chair, this year alone, we are seeing an upsurge. We have 36 cases that we are dealing with as we speak, even before the exams start. Because their information, the information they brought before this committee was not conclusive, we've taken them back so that they'll appear before the committee on Thursday next week. 2, on the DCI, similarly, the information that they gave us was also not very conclusive. In fact, they have actually given us information that is very stale, which is about 6 months old. Ramogi wach man wakelo ni motelo kotende kod weche mag twak ma osebedo ka digni e kind kweth mar Azimio la Umoja One Kenya kod Kenya Kwanza, kendo jo Kenya Kwanza seyo Azimio. Koro sani kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance to medo seyo jo Kenya Kwanza kuom thiro twak ma ne dhiket ayanga e kindgi. Jo Azimio ramo chwalo chenro mag kwedo sirikal ka gisingo ng'anyo mamuol kochakore tarik 7 mar dweni e alap ma Kamkunji. Jatend Azimio Raila Odinga oyango ni gibiro choko sei mag jopiny mar kwedo sirikal mar Kenya Kwanza kaluwore kod pek mar ngima mamedo bedo ne jo Kenya. Ramogi en benen sigana maluwo kendo wabiro kelo ni ayanga e yor adimba ka ochopo e weche manyien mamoko mabiro dhiambone. Wadhi nyime. Jopiny mawuok Nyalenda B e kaunti ma Kisumu nomonjo tesendo bila ma Nyalenda ka gin kod mirima tok lal mar japuonjre ma jahigni 16 ma Lions School chieng' Jumapil. Kalure kod amin japuonjre no Tracy Adhiambo nuwuok dalagi chieng' Jumapil ka nyaka sani pok owinjo umbe gino manochuno mondo mi ndik dhoge tesendo bilano ka jopiny to ywago rochruok mag arita kwe e gweng'no. Kane giloso e wachno, jalup OCPD ma Kisumu Central olero ni achijno ogeng'ne Central Police ka nonro pod dhi nyime mar yango kama japuonjre no nyalo bet ni nitie. Ang'ise ni ng'isa ka ni bire odwa nikech nyathina olal, tawinjo ni nikawo nyathi wuok godo. Kore koyiena ni andonga biro mana kanyo, ang'ise na dwaro nyathi, taluongo jaduong' gweng' to go wadwa koro wakete machiegni. Awacho ni kik we ng'ani chal nong'e kuma Tracy dhi. Tracy pok nobet ga okonyak sechegi. Koro kose wakele Simba ka polis. Koro kwasekele gikinyne kiyojie to yienwa ni nyathi ni nokawo to miyo ng'ama chielo. Koro ka wabiro kae ka polis ka mondo wawuo gi polise arogolnwa go odhi osiemnwa kama nokete nyathi. Polis betero wa kando. Wabiro gi muolo kendo gi ng'uono to akwagi ni giwuo gi ng'ano gi kijana no mondo at least omiu kata direction locator kuma no dhi gi nyathino bogik. We can trace, wanyalo luwo bo man footprint bo dhi kata ene ipi to agol kata ken body to ayude mondo mi waike en ok wadich kode wadich gi nyathino. To polise tero mana ni ongisowa ni right marube koro kunyal yudo nikech usebiro kama ng'eny. Security waonge go Kisumu ka. Koro mostly polise mineno kaka man Nyalenda giregi githago ji. Keche kibiro dwaro ni gimoro kethreni to gitimbi ni chalo mana raura. Kama mama nyalo lose nyathi maduong' moseromo kamano endo en gima lit kabisa. Koro wadwaro ni mondo camp ka en gima wachako sani. Wan gi suspect achiel gi achich achiel ma wan gi custody
achich ni wacho nwa ni adier no dhi dala gi nyako no chieng' Jumapil, nyako no nolal chieng' Jumapil, kae to nitiere osiep nyako no mong'eyo moparo ni mong'eyo kuma nyako no nitie, but en gadieri ni nyako no pok otho, to ji to paro ni nyako no osetho. Koro wan kode ka achich moro no nenre ni oyudo wach no moringo lal, to wach ni koro waweyo ne jo CID mondo otim uchunguzi gi maiye mondo wang'e kuma wach no nitie. Ok wanyal wacho sani ni nyako no osetho kata ngima nikech pok wayude, ok wang'eyo kuma entie. Ogeno ni ratiro biro yudore kendo haber to nyathi ma japuonjre no yude ka ngima. Wadhi nyime kendo wang'iyo weche mag nonro. Thoth oganda jo Kenya pod medo ywago pek mar ngima ahinya to nengo mag mwandu mochuno magikoni medo mana idho nyaka ne piny owacho mar Kenya Kwanza no jetelo. Ma en kaluwore kod nonro ma otim kod kambi nonro mar Tifa. Nonro bende yango ni thoth oganda ok mor kod osuru ma oketie budget mar komenda 2023 2024 ka giluwo ni odhi medo pek mar ngima ne jopiny kendo rocho dongruok mar ochumi. Kaluwore kod duoko mar nonro no, atamalo 61 mag jo Kenya ywak ni nengo mogo idho, atamalo 51 ywago nengo mar sukari, katamalo 34 ni nengo mar mauta, to atamalo 25 to ywago idho mar nengo mo mar tedo. Kado bedo ni atamalo 11 poyo budget mokwongo mar piny owacho mar Kenya Kwanza kuom siro weche mag somo, gedo mag udi ma nengo gi yot kod duoko piny nengo mag mwandu ma itiyo godo e pur. Atamalo 44 mag oganda ogolo pachgi ka gikwedo medruok e osuru mar mauta, osuru ma oketi e mwandu ma ochuno kod osuru ma idhi ng'ad jotich mondo omi osir weche mag gedo mag udi. E wi gedo mar udi mane onyuolo twak mapek e pachoka motelo ne somo mar budget, nonro mar Tifa bende oyango ni atamalo 69 mag jo Kenya pod othir kod gedo mag udigo, kata malo 24 koni en okang' mar miyo jopiny kit dak makare. Atamalo 54 luwo ni gin gadieri ni ok gibi yudo udigo. Atamalo 11 onyiso yie ni piny owacho biro miyo gi udi, kata malo 15 to okoni gi kia ka gibiro yudo udigo kata weche udigo biro bagni. Jopiny medo golo pachgi e wi doho wito oko yiero mar jolup jotend migepe manyo yang ni notim ataro mar chik. Jopiny go puoyo okang' mar doho kuom okang' magikawo, to bende moko kuomgi sayo ng'eto makamano. Doho nong'ado ni CS manyocha oyier ogo piny. An kaka ja resident mar Kenya ka dagombo neno ka president otimo gima nowacho, nikech ker nowacho maber ni court nyaka miluor kendo court nyaka bed independent. Wadwa neno ka gima president wacho bende otimo, nikech kata mana chien ka waneno ka bill mantie manokalo no go piny gi court, to kodhido ka fil bedo omedi. Koro chopo sama kodwa ng'eyo ni adier ni kanye kuom sirikal ma wantiego ni. Wach CS mag court wacho ni onego okalo okogo wa support, nikech jogo se chiemo office kabisa. Chakre ne gidonjo office en chiemo ma gichiemo kata mbui, king'iyo jotelo manoket ni gin CS e mbui onge tich ma gitimo. Picha ma gichwado ka gidhi e pinje ma oko, to piny tich monego bed ni gitimo koni onge. Koro wan wachno wakwedo kabisa. Gise chiemo romo gi giwene jopiny be koro chame. Same executive go nya neno kata ka Mudavadi nyocha ka court ochungo wacha bill manyien tie mbele ma nye gisekete kokgi. Nya neno ka gidhawo gi jodoho kabisa. Wadwa ni chikewa mag Kenya ka mondo mi oluor. Onge ng'at moro mi wach ni en e wi chik malo to jomoko nitie e tie chik malo piny. Omiyo wach ni court otimo gima ber, mano ne en garama ma hinyo jopiny. Kech ka kanye nosewacho chon ni chief administrative secretary gin gi jok ma onge chik. E ang'o mi iketogi e tok chik, to Ruto nodhi mbele mondo mi odhi adhiya kodgi mbele. To wadwa ng'iyo to ka Kenya ka Ruto tiyo gi chik machon koso tiyo gi chik manyien. To ka chik machon wadwa keto wang'wa kaka jo Kenya, to chik machon court manong'ado ne chik, manong'ado ne bura ni noyombo free and fair ma weche mane Raila otere court mago ne oteya ka. Wadwa ng'eyo ka en be magegi be gin oteya
koso mage gi to puro lwa dhia mbele gi tich kenye waneno kata manyo riemb nyoro ka weche manyo riemb nyoro mar financial bill ka nyo aneno ka IPRA bende nyo timatima wang teko ka giwacho ni nye kot podo oko sab gi any letter omiyo wadwa kwayo chik jok mantie sirikal mondo mi giluoro chik do mondo mi owe thuolo titije wawe keto do mondo mi do wachalo joma keto do e jela wawe do bed thuolo mondo mi gitiji kech gin independent body. Ramogi fungruok ne jagoro machon e migawo mar were kod kit chwech Lilian Omolo to kado wito oko buch mibadhi mane omake. Omolo ne judo kod mibadhi mar omenda maromo $167,000 e chenro mag rowere mag NYS. Omolo noyudo itudo kod ketho mar tiyo marach kod apisi mare nywako paro e yako omenda mag jopiny e kind ketho mamoko. Dwe mokalo gai mar jomin buche nochwalo kwayo do mondo mi owe Omolo thuolo kalore ni jochiw neno duto ne ok otude achiel kachiel kod mibadhi manomako bad migawo mar rowere pachoka NYS. Erokamano nyako Ramogi yiena mondo alore gi kanyo gi kindeni kendo bende puoch gi pak ne in kuom keto Ramogi TV e weche manyien mag kagi kacha koro bang'e to koro ibro yudo mor kokalo rege wake odiochieng' ma kawuono. Erokamano kuom kete ka nyinga en George Bati waro mokele thuolo machielo riti masane.